Kuramoja mwadhi kadhawad na mchumbi wangiyo magomoten record bura ano mama Jodolo Ezekiel wado ni doho mamalo golo chik malora gulu mag bengi mar mapaga beach mag Jodolo Ezekiel mboko dero mar New Life Prayer Center and Church ma otingo omenda ma chich ni ne okoyudi heyo maler mabiro banga pisi mar okwach kich oro kwayo ne doho mondo mi olor bengi go mondo mi ogeng wuok mar omenda go kada chendo mora nyaka tiek tim nonro makamano. En chik mogol gi doho ma Milimani banga piso kwach kichoro kwayo mar lora guch bengi mag Jodolo Ezekiel mar mapar kod abich aguche makoro lor kuom ndalo 30. Apiso kwach kich wacho ni kwayo no ne gioro ka gidwaro timo nonro mar yanga dieri ewi chich ni nitiere tudruok machiegni e kind Jodolo Ezekiel kod jadolo ma coach Mackenzie kendo dibed ne gitimo ohala moro ma ochochni mar luoko pesa. Apis no kokalo kuma apisa mar kwach kich Martin Munene wacho ni Jodolo Ezekiel osebedo kayudo omenda makorilach agulu mag bengi go omenda ma apis no chich go ni no wuok kuom jolup Mackenzie mano wuondi moso mwando gi kendo oro omenda go e bengi go. Obila go yango ne gitimo nonro ne Ezekiel ka bende dibed ni ene ohala mar uso fuoni mag dhano ni mar moko kuom ringre manyocha ogol e liete ma Shakahola oseyudi ka onge gi moko kuom fuoni mag dendgi gima koro kelo chich ni dibed ni ousgi. Okwach kich neno ni ka okulor bengi mag Ezekiel omenda go nyalo gol kendo nyalo rocho chenro mar nonro. Matimore kamotelo kawuono Jodolo Ezekiel odero bende ne odhi e doho malo ma Mombasa kodwaro mondo mido witoko kwayo madwaro mondo lora gulu mag bengi mage kendo mondo bila owe thuolo mar dhi mbele gi tawo chenro mag lamo e kanisa ne mar New Life Prayer Center and Church. Jodolo Ezekiel bende dwaro mondo miyowe wang jowi mare mar World Evangelism thuolo kowacho ni loro wang jowi no mano otim gi duol matawo weche mag tudruok e pacho kakotena gi Ezra Chiloba no otim ataro mar chike mathurka. Jodolo Ezekiel ramo ni onge ketho mora kowacho ni ohala moro mano otimo gi jadolo ma coach Mackenzie ohala mano ogore Luanda e makoro itiyogo e yoyo nyinge chuodho. Okinde mag Mackenzie kata kamano to medo dokne. Under Article 165 sub-article 6, the High Court has got original jurisdiction over any other courts except the Superior Court. It only shows one simple thing. It is what we call in Kiswahili mother. Madharau, you are trying to show the High Court mother and by going to the other side. So that what happens? Do they think they can get away with that? We are definitely going to ask the court to try and stop that. School children's account has been closed. Pastor does not know how to feed the children tonight. It is terrible. It has never happened anywhere. A school account to be closed and children are there. It has never happened anywhere in history. Ezekiel no ethuolo banka nondhi e giobila juma mokalo kendo wuok e odang'ech bang' chulo omenda machi maromo shillings milion 1.5 osingo tiyo kanyakla giobila mar neno ni adier mar weche maluore oyangore.